Kamana ahinya. Ng'enyne nitiere kit lwenje mopogore opogore. Inyalo bedo kata miluongo ni financial gender based violence or economical, mana kaka Will Kisto wacho maber ni samoro ng'ama baba ne kelo 1,000 e ot, to with the pandemic koro sani ok onyal kelo siling 1,000, koro samoro kelo pesa matin or totally ok okel pesa moro amora. Mano iluongo ni economical violence. Samoro otek fwenyo te mana ni ere kaka ji ariyo gi nyalo bedo piny mondo gigo mbaka ka gin ji ariyo, mondo ging'e ni ere kaka ng'ani tuono nyawadgi weche moluwre gi korka omenda, ma bende kelo tabu mang'eny e ot kanyendo. Manendo achiel geng'no ok onyal ng'ere ka ng'ama partner moro ling' ok nyal wacho or ok owuo, iwuodo ka en gima tek mondo owachi. Samoro nitiere gimoro bende iluongo ni silence. Partner achiel oling' aling'a, ok odwa wuoyo gi nyawadgi. Manendo achiel kuom emotional violence ma bende timre. Ng'enyne onge evidence minyalo dhi report ni an